Amosini Misayo Karamoge John, maendi en Lolo TV Digital, mane Elizabeth Otieno, to maendi en chenro mar Lolo mar siasa. Wadwa ng'iyo kaka sani siasa otudore to ni mar Karamoge John seng'endi gi sani wadwa mana kod dweche machuok kende to wadhi yiero mero maduong' mar 2027. Antiere kaendi kod Mwalimu Peter Odero ma en jaod bura ma Kibra. Mana kod kini machiegni Rosemary. Erokamano ahinya Madam Elizabeth, aduoko erokamano maluonga kawuono mondo wawuo gi jopiny e duond Nyakalondo ni. Amoso jopiny ni osawore uru kendo ageno ni wabiro twak maber. Erokamano ahinya kendo ago erokamano maduong' mar yie twak kodwa kawuono. Mana kwachako sani endi siasa otedore kendo mana kaka ineno kuonde ka kuonde. Iwacho ni kamoro amora ma ji dhiye jasiasa dhi, jomoko wacho ni jasiasa ka jasiasa nitiere kod guns mage. To sani gie kinde gi siasa sani endi akeni en lweny koso en siasa. Jaduong' moro nowacho ni sani nyithi dhako gilaro thuno, to ka giselaro thuno to koro gibedo gidog giwinjore. Mana gi pachi inyalo wacho ang'o e lweny ma sani dhi nyime e yor siasa? Siasa ywaruok e mit siasa. Chon kane wago siasa, sani makoro ji wacho ni goons, chon ne waluongo ni supporters, joma waluwo ng'ato. Iyudo ni ka iluwo jatelo kaka chon kane aluwo Jaramogi kata Raila, to ne wan iluongo ni jogo ojende ma support ng'ano. To sani koro yudo gima koro rach ahinya ni ojende obedo mang'eny to samoro bende tich onge. Koro ka giwinjo ni jasiasa dhi kamoro, en be odwaro gimoro modhi opodhgo e ot. Kiyudo ka ojende biro mang'eny to koro sani iluongogi ni goons. To samoro nikech gionge gima ginyalo podhogo e ot, iyudo ni koro gigore mondo josiasa omigi gimoro matin. To ma timore mana nikech kaka sani ji ochiegni dhi e yiero mar 27. To siasa osemana chakore. To kaka iwinjo ni jogi chalo ni gin miyo ma gilaro e thuno, ka ilaro power. Iwinjo ka wan wawacho ni wadwaro power. To sama idwaro power, jomoko dwaro power gi yore mang'eny. Samoro idware gang'enge, kata jomoko machalo koda kama to dware mana gi muolo to gi kwe. Emomiyo koro kosedhi akerekega kamano, so ok ane kodhi dok chien. Nikech kata sani wan gi by election moro Ol Kalou. Tineno kaka siasa gore. Tiende ni mano gidwa tesgo ni to bende jomane sirkal to gi jogo mapingo sirkal koro nguvu pimore kanyo. Emomiyo ineno ka koro jomoko dhi mabed gi wuotho gi jok mang'eny ahinya. To sani ka oneni gi yawuoyi madongo magog gi alach to ji oneno ni mago goons. Lakini aneno kata piena mawuotho go chago gi alach to ken goon. Koro aneno ni siasa masani ok opogore gi mosekalo. Kinyalo paro kata 2007 siasa ne chalo mana kamano. Sama siasa biro machiegni, jogo kanyo no ma obedo kaka wabunge to gi jogo bende ma olap dhog gi ndong' mondo gol jogo mane iye kaka wabunge. Iyudo ni koro gitimo gimoro amora mondo jopiny one ni gin gi ji. Koro samoro inyalo yudo ni mbunge nyalo golo kata jomoko ka ng'ato nigi pesa. Sani ng'eny pesa oketho piny. Chon ne wagoyaga gi dhok nono. Alwa ng'ato nikech yiere, tiero policy ne, yiero gimodwa timo ne jopiny. To sani siasa obiro ni jogo man gi pesa ema ji luwo. Koro samoro siasa ni be ok ober ahinya. Nyaka wan kaka jopiny ema koro nyaka wawe siasa moro ni iluwo ng'ana ng'ato nikech en gi pesa. Jamna no lwar. Koro yoyuk jamna gi wan jopiny momiyo gigi timore. To de ni wayiero ji ne gino ma jogo dhi timo. Kaka an koyiera to nawacho ni wadhi timo infrastructure oversight mondo tim gima ber. Adhi oversight kaka chiwo basari, kaka roads, lighting. Koro kopo ni ok atimo gigi to jopiny neno ni ng'ani nonyisowa ma to ok otimo ma. Koma iketowago e ratil. To sani jopiny ok ne mano. Giwacho ni barabara kilosonwa to mano mar ji te to ere madhi e Bondia. Koro wamineno ka joyuk jamna mang'eny koro ji luwo. To ema iwacho ni goons. To gimoro ni nyocha neno samoro yudo ni jomoko ketho rally mar jomoko kendo gibiro. Mano gima ok maber e siasa ka.
ka ng'ato dhi wuoyo gi jopiny tiweyo aweyo wuoyo, kotieko to in be idonjo mana kanyo. Koro aparo ni wach gunism no to winjo rum mondo Kenya obed e yo maber. To gi pachi kaka mbunge, ipani en yo mane minyalo mondo itieko ok nwa wacho ni owinjo tiek guns, ok gin mana nyithindwa magi yawuotwa mwadak go e kijiji kaka adege koro arito jo kijiji. Magi yawuoyi ma wan go mana e kijiji ka, to jodala kocha be gin go mana e dala kocha, ni gin nyithindwa. Wan kaka jonyuol gi joma dongo winjo wawuo gi nyithindwa ni kik ti kodgi e yo marach. To ka gina supporter ni maber maonge gima, an ka wuok kadonjo Kibera ka tabiro wuotho gi yawuoyi mang'eny, ng'ama gigo be onge, awuotho kodgi mos, to mano ok gin goons. Omiyo aneno ni sirkal sani koro winjo oket wang'gi makech ahinya, ma kopo ni nitie ng'ato makelo koko to nitie kaka giluwo mondo ging'e, nikech nitie chik mag yiero, nitie chik mag IEBC, nitie chik mar Commission of Cohesion. Jogi te owinjo ong'e ni to kama koro piny dhiyeni, ang'o ma ginyalo timo. Jogo makelo koko inyalo luong gi mondo dadhogi, kata Olkalau naneno koluonge jogo moko modadhogi mogogi faini. Omiyo magi gik mowinjo tim ne jogo makelo koko e Kenya ka. Wan kaka wabunge wagombo ni wabede ka e piny man gi muolo kendo gi kwe. Agombo wuoyo Nyalego ne ng'ama lich ahinya. An ng'eny role model na e siasa en the late Raila Amolo Odinga. Wuon gi kane ni e siasa to ne pod atin, koka napon naringo kode kano wuoyo, to koro ng'ama koro duogo miluma omaka ahinya siasa ni ne en Raila Amolo. Raila Amolo nego siasa maber ma konyogo jopiny, kendo no o fight ne demokrasia. Koro nwabedo kodi osiepe nikech an bende kano yudo ka jaherane en bende koro ne waherore kode. To kanwa sebedo kamano nomiya thuolo mondo wena kama ne otiye Makibra, mondo koro an sani ema rito jo Makibra. To Raila ne wuoche ne duong', kata wadgi ma daktari winjo ni wacho ni wuoch Raila ne dongo, en ochuogo mana mage ka koro obure mochuogo mage, koro ato mara to chala opatkira lakini nang'eyo kaka otiyo gi ji, gimoro amora manotimo nang'eyo. Omiyo kana donjo kaka mbunge ma Kibra, onge kama kia Kibra, nikech diere go te mane Raila chung Kibra ne an agent ne, nyako chak chung Kibra, to be an kucha te nagone, kendo an mana ang'eyo kaka waloso agents mag jo Kibra. Omiyo nadhi ma ng'eyo joge ne te, joge jakom te manowuothogo nang'eyo, makata ka koro nadonjo e Kibra, ok adonjo kaka wendo, adonjo ka ng'at mong'eyo, aluwo footsteps mag jakom. Ok anyal wacho ni asewinjo maber nyaka no olal, nikech kata kan kane an loka, ji mang'eny osewacho ni yo ane nawuoyo kode, an mani ng'eny ok anyal wacho nikech aparo nawuoyo kode mang'eny, nyaka kane pok otho awuoyo kode to tieko ndalo achiel kende. Tiende ni gik moko manotimo nonyisa, kendo an gik mang'eny e chunya ka ma ane mang'eyo manonyisa, to ok osebedo mayot ahinya nikech kaka koro Kibra kacha, diere mane jakom nitie, kano wacho ni gone ng'ane kura, ting'e ni gago kune mi wadhiye, niwacho ni ka jakom osewacho to koro mano kone mwachom. Sani to koro jabunge mora mora nyaka an, mondo mi jopiny ochako yieri, gidhi penjo ni tang'o mane timono. Omiyo an bende sani jok Kibra biro penjo ni ang'o mane timono. Koro an gigo mana ndike manifesto no Makibira asetieko, sani jopiny kona mane ni bwana gigi setieko, koro yuknwa jamna, koro an jamna ne menyago ya piny to ok ni giko mana apingo mana singo nadhi timo. Aseloso skunde teme iye kanyo, barabara sani go mana ni nyue, jo kera oseloso na nderni 30 matindo tindo ma igo e lam,
sani kata kidhi to joma go rangi ema koni ema yware koda gikoni tinda magi market nikech ji wuoche gi ler onge kama nitie buru. Mano asetimo. TVET sani asekelo, ji puonjore, jolwedo gini gipuonjore. Taya sani nakoni Kibera chalo Dubai kidhi saa 1 otieno, rieny mana kama, rereko chwado nyaka mwisho. Omiyo an koro sani gima jo Kibera nyalo penja sani en ni to ang'o madonje bondegi, lakini mana singo tatieko. To koro en ang'o michano ne oganda jo Kibera motelo ne dhiero mondo mokwongo adwoko ne jo Kibera erokamano nikech ne gimiya thuolo mondo atinegi, to kaka asetiyo kodgi, wasetiyo kodgi e yo makare. Asetemo ahinya mar neno ni komiwa basari to pesa no te, ing'eny basari oyieni kawo moko mondo itimgo development, to an mara kako biro to dhi ne jopiny te, nyithindo ma onge nyalo madhi e skul. Koro gima nyalo wacho ni wabiro medo konyo jogo ma onge nyalo madhi skul. Ok anyal wacho ni asetieko gero nderni te, korumo te abiro gero nyaka dhudhe ji nyaka ei ot. Koro mago pod gik madwaro. Gima pod theko ahinya ni ei kijiji pod waonge sanitation problem. Nyaka wang'i kaka wanyalo kelo ne jo Kibera, apart from affordable housing, to pi maler maginyalo tiyogo. Mano gima pod duong' ahinya e Kibera. To go osiptende, nyoro nawuoyo gi governor mondo mednwa yath e level 4 hospital ma 42. Osiptende ma Kibera pod ok rom gi namba, although ng'eny Bagathi gini be ni mana Kibera, kata Kenyatta hospital ni mana Kibera, kata ji wacho ni wan informal settlement, lakini wan be wan go osiptende madongo. To magi pod ok nyal romo, wadwa ni wamedo moko kendo e Kibera. Institution ma wan go mar TVET pok ogik e kiwango manyalo wacho no gik. Nyocha kwayo ga sirkal pesa momiya 22 million, adwa na mede ne gigo kendo gere omed bedo maber. To gi partners, nitie partners mosewuoyo go madhi kelo pikipiki ma ringo gi light, ok kata gi mo. Wadwa ni wakel gik moko ma ka ji oneno to wacho ni adieri ng'ani ne wayiero to gini osetimore. Adwa mondo atim gima iluongo ni RPL, Recognition of Prior Learning. Wan gi jo mong'eyo funde to gionge certificate, wan gi mechanics to onge certificate. Koro wadhi tudore gi jonita mondo miwa certificate for recognition of prior learning, mondo mi jowago nyalo yudo tije kamoro amora. Wan gi joma tueng'o maber e Makina market to gi Kenyatta market. Wadwa ni jogi te, ng'ata man gi salunde to onge certificate, tatero e technical college TVET, to timo penj moro matin, ka ing'iya jogo biro kumo tueng'en, ting'iya ni to ng'ani ong'e tueng'o, tikoni ma oromo bedo ja diploma. Mane kuma wadhiye nikech CBC ni, mane gimidwaro skills ma ng'ato nigo. Omiyo jogo modak e informal settlement, ayin kada ji mondo kakoro abiro biro gi TVET no, adwa gero TVET no ma ok gibi yie ni mano bende yudore e Kibera. Higa ka higa abiro dhi wuoyo gi sirkal kaka sani no miya 22 million. Adwaro ni mano iketo kendo iuse appropriately. Koro next year bende kaka wuoyo ng'enya ni education committee, kicham educationist. Ang'eyo kaka igolo pesa e sirkal, kaka iwuoyo gi dhok ma lombo sirkal. Adwa ni obi omeda pesa mondo amed gero TVET no. Sani asewuoyo gi jo Rerek osetimo mapping ma Kibera. Gichako gi wards 2, Lindi gi Sarang'ombe. Adwa ni stima odhi kamoro amora e Kibera, floodlights to gi lighting system ma Kibera, ma kiwuotho to koro onge gimoro ni insecurity. Koro magi are some of the things ma pok atimo, madwa na med timo. To ka Nyasaye oyie kata kapogo gik yiero, kaka mar Rerek no aluwo ma samoro nyalo biro sa asaya. Koro abiro wuoyo gi jopiny ni pod nitie gik mang'eny mwanyalo timo. Skunde wa adwa no bio bed mana kama private. Gite gin tiled to lamo donje to gibedo renovated to wamedo. Maonge nyathi madwa no wuok Kibera ni dhi manyo skul kamoro amora. Adwa ni skunde na ma Kibera koro ji biro neno kaka winjo bed ni skul chalo. Wago kabro
kama tere lam kata sani asego kabro skunde mang'eny. Adwa ni kata kiaka tidhi wuothi nikech samoro wacho ni josiasa gi gin dherore adhera kiaka giero ahera weche. Adwa ni dhi e skunde nago mondo ing'i ane kaka gichalo, nikech nitie mwaseloko. Kidhi Shadrack sani Kimalel Primary idhi neno kaka kamoro amora en kabro. Watieko chuodho temane ni skund renovation bwatim. Kidhi hapa ili be agone gi kabro oko nyaka ndani. Kidhi Ayanya be ago lam. Koro kidhi e skunde gi idhi neno na dieri kare gik mawacho gi ok gin mana awacho gi e yamo ka, tawacho gik ma jopiny neno. Kare gini tinde jo Kibra koluongo ng'anyo moro amora to yodhe gidhi nade to mbunge ni kodgi gik ma gidwaro watimo negi. To bende wan bende ng'anyo no sani nikech wan e broad based te mane baba owewa, koro ok nwanyal gwe tao kanyo. Ne waneno ni watim ng'iyo ne piny kaka dhi kapok wadonjore gi mamoko. Omiyo kata ka ok ineno wa maandamano kik upeni ni jo Kibra gi tindo dhi kanyo wan tie. Ka nitie gimoro machiek moro nokethre ni tigling to be ineno mana ka gigolo tulo. To ok wadwa golo tulo sani nikech sani wan e broad base. To bende tich mano miya natim ne jo Kibra tatimo. An ang'eyo ni wabunge niga gi tich matek mar manyo kony ne jopiny. To an ng'eyo na wuotho e tiend jakom nonyisa rode mang'eny minyalo luwo mondo iyud konyruok ne jopiny. Kweth mag Linda Mwananchi kotengi kod Sifuna ne giwacho ni gidwaro ng'eyo kaka pesa mogol mar miyo jogo kuma bende noyudo hinyruok gi jogo manolalo ngimagi e ng'anyo mosekalo. Gidwaro ng'eyo kaka pesa ni osetiyo. In kilidhno matin kaka osetiyo. Ikaji keja kaji oyera go siasa kata kama siasa onge. Ikech pesa mar jopiny iluongo ni compensation. Ing'eni life ok inyal compensate. En mana ni miye pesa moro mondo gogo igor chal mana erokamano kata konyo matin, goyo mos, mano mana goyo mos. To life to onge ng'ama nyalo duogo kendo. An 2 weeks ago, wigi ariyo mokalo, koka ne wadhi Powerhouse go buru gini mondo nying jogo one kaka indiko record. Kidhi KICC ka jogo nigi ne wan gi Professor Main Charge company lunga Mutua, Professor Mutua. Mage jok Main Charge. Nitie mana ji matin apani ma oseyudo pesa no gi kanyo. To gini en open. Onge tiende dhi e barabara ka ng'ama wiye owichore tinyalo dhi e KICC ka tikoni adwa neno list tugo kaka ji mage mayude. To jogo mane apply nyaka gidhi ging'i adieri to be nihinyori. Nikech inyalo dhi kanyo iyo chako mori sani tiwacho ni yani nobiro diere maandamano chamora maratari. Koro jogo ng'eyo gin gi parameters, gin gi gigo magiluwo mondo gine ni ng'ani nogo adieri to diere manogo ino be ne report to nothiedhi kanye to ere documents manothiedhi go hospital nyaka sani. Omiyo an aneno ni kar dhi wacho ni gidwaro ng'eyo to gidhi adhiya KICC ka to mondo migi records gide kaka ji tiyo. To jogo manogo mang'eny gin jowa mag ODM political party nikech wane mane wagore mondo jo Kenya oyud demokrasia maber. Koro jogo mabedo ichulo pesa mano hinygo jigo ng'eny gi owinjo bede ni ai partiwa ahinya constituency na nikech wan ng'ene jogo ne rodhowa nyaka sata saa 3 otieno pod gigowa mane nyaka yudi ma jogo mane ochwad gi bonde bende ne ng'eny, moko ma bonde pod nie tiendgi nitie. Koro an aneno ni jogo winjo ng'iya, jok moko wacho ni gidwa ng'eyo to pok nodhi kata maandamano nyaka ne nyuole, pok odhi maandamano to dhoge wembe ni nadwa nang'e. Ing'eyo kata gimikia ni timore nade. Wan joma ne dhi maandamano owinjo giwewa mondo wang'e ni to pesa nitiyo go nade. Ok ni jok moko go dhogi to ngoro makata kowinjo ni police ni south to chomo north
ko winjo ni dwago tear gas moko nyocha neno ka poko go kata tear gas polisi go mani odonjo mi gari gi wiye kata tiende pod odong' oko wani ng'enygo wage tear gas kama to wachako maka kendo to wach dhi mbele omiyo ngoro moko be katinde wuok ni wadwa ng'eyo to kata ok nyal dhi e demonstration be mako mana dhoga Kata gino maparo kati video to ni jomoko winjo ka police siren gone ng'weyo to wuondo ok ya en wuoni mano koro bonde osechako ywak gi tear gas to mano mana siren omiyo jogo nyaka bed mos to ok ni gibed mos nang'o onge kaka inyalo wuoka ni pok ni gori ne jopiny to koro in sani emidwa bedo ni in emineno ni ler kapamba to diere mani tiyo king'iyo kata kaka ni tiyo to gima ni timo ne jopiny onge ber ka in be ka di tiyo tinyalo kwane ni ng'ani notero nyathine skul ng'ani nokonyo ng'ane to ka koro kata in ng'ama itere skul onge tidwa ne jopiny oyieri mano ok tumbo ni materi kanyo koro wan jotumbo go wadwa joma tiyo ne jopiny kendo joma ong'e demokrasia kendo joma wacho adieri joma ratiro omiyo an mane gima nyalo wacho kuom jogo masani omiyo ing'ado nang'o siasa mar ODM both Linda Ground gi Linda Mwananchi onge gima ne Linda Ground gi Linda Mwananchi jo ground go gin mana Mwananchi onge pogruok ma jogi e joka kik ng'ato wuone ni jogi ema beyo gi jogi maricho magi jo ODM kendo gite ne gin e bwo jakom to bende ok inya bedo e bwo jakom higni 20 to ka sama wuok to koro iwacho ni ideologies mag party no opogore tiende mano is a self-defeating statement ok inya bedo kamano nyaka ibed ng'at man gi principles makama gimoro yudie to ineno you lead from within ok ni ikuongi wuok oko koki wacho ni gigi nyalo mana timo kia oko iye ka emigorie kendo ka emiriego piny ni gini ok ber to gini be ber gini ok ber to gini be ber omiyo aneno ni onge gimoro ni Linda Ground Linda Mwananchi mago te jodala achiel mag ODM koro philosophy mag ODM ema gin go to gi paro foundations mane walei gi structures mane waketo mag ODM mane kwa dok mane e gweng'i Kibra osewacho ni Kibra kawuono chalo London Dubai gotieno e ndara para nini affordable housing madhi nyime Kibra jo Kibra nokawo ginade to chenro sitipo adwa nyisi ni affordable housing miluongo ni Kibera macha ok mar Kibra constituency ene mpaka marwa gi Lang'ata koro macha mar jo Lang'ata koro e Kibra iye to pok okelnwa affordable housing to manyocha jatelo biro Kibra mogik ne wawuoyo kode at length mosetim mapping kama inyalo time affordable housing ma PS Hinga to gi jogo mane ofise osedhi kanyo moneno ni nitie kama gibiro kelo no affordable housing koro wan kaka jo Kibra pok ochaka affordable housing karwa moro mochak chamacha ni Lang'ata tiluonge ni Kibra nikech mane nying mane en go kane gigi chakore kamano an kaka mbunge gi abro chung kodgi gimoro amora gima lich ahinya e Kibra en welfare wan ng'eny kaka joluo samoro nitie gik matimore nwa ka gin atwara gi to idhi iko gi mana Lang'ata wan kaka joluo ka in gi problem kata ka nitie tho moro mowuok nyaka ibed kodgi to mwili no be nyaka ter dala koro abedo kodgi kanyakla skunde wa asewacho ni makonyo nyithindwa adwaro ni onge nyathi Kibra madhi oko kech wan be wan gi skunde madongo wan gi Moi Girls wan gi Upper Hill wadwa gero Olympic ginigo obed skunde makidhi donje to iko ni kare dieri ma skul mane town ok adwa ni skunde wa iwacho ni e slum adwa ni kidonjo e Kibra tiwuoni ine chunyi town to kata sani ka gombo ni ilidhi dhi wuothe skunde go ine gik mwatime iye kanyo koro ka dok
wang'ni tadhi neno ni ng'ato ka ng'ato ma nyathine ni Kibra mokwongo somo, wadhi chiwo ne basari, wadhi e skul, jopuonje bende aneno kaka imedogi, kaka indiko, nikech anena japuonj. Ok anyal tero nyithindo e skul to onge jopuonj. Olympic Primary nigi nyithindo 5,383. Makabedo ni onge jopuonj to nyithindo gi ok nyal somo maber. Magi kore gik madwa ng'iyo ni to Olympic ni amed gero ne classes adi. Sani wasegero ne classes 10 mar Olympic kanyo. Koro kwadok to kendo ase renovate the school, junior school ase renovate. Month mabiro be jo CDF dhi renovate na kendo kuon manodong'. Tadwa gero ne gi bende pap mar turf magi tuge nikech gin nyithindo mang'eny machalo mana gi stadium mineno ka ma osechaki. Koro abro ensure ni gigi atimo. Lighting masetimo go koromo. Kamoro ka kamoro, ward ka ward, adhi kedo ni kamoro kamoro light nitie. Makata kiwuotho adwaro 24-hour economy. Mine uso mena, kata kidwa ng'ado wiye ting'ada chuny otieno to koro iusa kidhi mbele. Osiptende adwa ni asewacho ni level 4 cha adhi make sure ni awuoyo gi governor nikech is a county function mamondo yedhe obed kanyo maber. To ka koro oversight be atima maber. Sani kaka sani wagero ni DC ode. Adwa keto offices te mag Kibra. Obed education, obed DCC, aketo gi kanya chiel. Makoro service bedo easy kidhi ka DC to gimoro amora yudo. Onge gimiwuotho Huduma Center ni kanyo, ka DC ni kanyo, mondo wabed ni services watero closer to the people. Kendo security adwa no improve sani kama safe malo Kibra sani onge. Kidhi yo Eastlands kono in kaka koro irwako gine maber ni ring iluongo nango mengu tini kiwuoko wato ng'ato simai kara Kibra sani iwuothe makata ok ing'i kata ng'ei. Tiende ni waseduoko insecurity piny. Wawuoyo gi security agencies maber to jogo yawuoto matindo bende wawuoyo go mondo ging'e ni insecurity no security chakore kodi. Koro magi gik mwatimo e Kibra ma kata kwa duogo to adhi medo timo. Erokamano ahinya. Wach mogik minyalo wego ne jopiny. Mokwongo adwoko erokamano ahinya mar luonga ka mondo awuo gi jopiny. Nikech koro awacho dholuo. Adwa wacho ne jothurwa ni siasa ok wanyal goyo ka namba watin. Sirkal oyie miyo jowa ID cards. Chieng' maandamano naneno ka jowa register. Moko dwa mar go kura to moko be dwaro ID. Wan owinjo wamedo kochwa mogi gi 1 million. Makata ka koro wadhi wuoyo gi ng'ato ni wan wadwaro deputy president. To wakoni wakelo kura 4 million kata 3.5 million. Ma ng'ato ok bi liethore na ni kochwa tin. To ka koro wayudo sirkal manyalo miyowa yudo ID. En mani be agombo ni sirkal kik minewa ma wakaogi. Ing'eni jowa ero moni nyayudo ni ng'ato nigi mon 4 to onge kata mane gi kipande. Wadwa ni giket yot makadhako biro koru to yudo kipande to bedo chiegi maber. Ok moko mikawa ewi oya. Koro agombo ni mondo wakauru kipande to wakauru kura. Then wago siasa mamuol e pinywa kocha. Kik wayuare kaka oganda. Wanyalo yuare gi jomoko to wan kaka oganda wago siasa maber mar mambula. Jo leaders wa mawan go waten gi uru wan bende kaka wabunge utenwa. Wagombo ni kwadhi e yiero ni to wadhi jaluo en achiel. Oganda luo en achiel, onge luo ma owar moko ni wacho no wato sani koro warruok rumo. Nikech wan e ot achiel. Wadwa ni wadhi kanyakla mondo kwadhi e 2027 wan be wadong' e sirkal. Iwinjo ka wacho ni nyakwa sirkal mo miya $22 million adhi gero go Tibet. Deni waonge winjruok masani mano de ok wayudo. Akoni ni Rerek osetimo mapping. Sitima no is about 400 million midwa kel kanyo.
tikelo mana nikech wan sirkal. Koro an gima wacho watim wang'i kaka piny dhi, to ok ochuno ni ibichunwa gi bedo kanyo. Kodhi kodwa maber to wabede uru, to kodhi kodwa marach to donge nitie alternatives, wanyalo wuoyo gi jomoko. Omiyo mane wach ma adwa wacho ne jopiny, kendo adwa wacho ni kwadhi e yiero to nyaka wang'i jogo mwadwa ringo go gi wang' maber. Kik waringa gi jogo ma onge dhi miyowa interest kata chiel. Waring gi jogo ma wadhi neno ni jogi kwadhi go mbele wanyalo ng'ado kodgi aora. Koro mane e gima anya wacho ni jopiny, to bende gi winje lolwe ni sama gi ya Sky FM ni jothuro bende yawe mondo Elizabeth gini be duondgi owinjre mondo jopiny ong'e ni Sky FM bende dhi mbele. Nyakoro mag Joangi sani endi jotelo mabende opogore mag siasa kwedo weche geko mag lweny kinde geko mag rombe mag siasa kata weche geko mabende wachre ni weche geko mag gunizu e pacho kaendi. Ne watoa kod Mwalimu Orero mabende en mbunge kata jaod bura ma Kibra e kaunti ni ma Nairobi, kama bende no kwedo weche geko mag gunizu mabende onya malicha inye pacho kaendi. Ne an Elizabeth Otieno to maendi ne en cheno mar liudi mar siasa motelo ne yiero no maduong' ma 2027.